Kenya noriwore gi piny mangima e hingo odiechieng' nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi mag nyuol ochopo. Migao mar thieth e pachoka noyango ni 12% mag nyithindo ma inyuolo higa ka higa inyuolo kapok ochopo dweche 9. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alich leronwa, migao no bende ne odiero moko kuom gigo mamiyo nyithindo inyalo nyuol kapok kindegi mag nyuol ochopo. E nyasi mane obagi skund tiegruok mar KMTC manitie boma ma Homa Bay mar ringo odiechieng' nyithindo minyuolo kapok kindegi mag nyuol ochopo. Migao mar thieth ne oyango ni gamo yie moyiwe ki nyithindo manyiri, koso chiemo makare kod tuoche mamako kuonde nyodo mag mine gin moko kuom gigo manyalo miyo inyuolo nyathi kapok ochopo dweche 9. Jatend migao mar thieth e pachoka, Laktar Deborah Barasa mane wendo modhial e kinde nyasi no, wacho ni piny Kenya ochung'e 12% mag nyithindo minyuolo kapok kindegi ochopo higa ka higa. Prematurity remains the leading cause of newborn death, with far-reaching impacts on families and communities. A World Prematurity Day serves as a critical platform to raise awareness of the challenges posed by preterm birth, foster supportive environments for affected families, and promote innovation in care and strategies to prevent preterm births altogether. In Kenya, 12% of all live births, equivalent to 100,000 to 150,000 infants annually, are preterm. Barasa wacho ni migao mar thieth katiyo machiegni kod jokanyo mamoko ma osebedo ka siro sekta mar thieth e pachoka keto okenge mowinjore mar duoko chien kwan nyithindo minyuolo kapok kindegi ochopo, kendo neno ni ute mag thieth e pachoka obedo kod masinde manyalo konyo nyithindo ma kamago. Equally, the ministry has capacity built healthcare workers with support from partners who have trained the healthcare providers across the country in comprehensive and essential newborn care practices. We have supplied key equipment such as the warmers, incubators, CPAP machines, phototherapy units, among others. We remain committed to support the government of Kenya, both at national and county level and policy level, ensuring we have the right policies in place, also ensuring that we capacity build our healthcare workers. And this is our commitment to the county of Homa Bay and to all 47 counties, that we shall not just launch the packages, but we will scale up the training of healthcare workers. Migao mar thieth wacho ni gamo yie moyiwe ki nyithindo manyiri bende en midhiero e wach kedo kod nyithindo minyuolo kapok kindegi ochopo, kaluwore kod pek ma minegi kale kinde magi pek. Our teenage pregnancy rate as a country stands at 18%. For Homa Bay, that figure is slightly higher, is 24. So nearly a quarter of the births in this county are because of teenage mothers. Teenage mothers face challenges. They may not be able to attend antenatal clinic. They may not be able to be fully grown to be able to persevere through the process of labor. They may not be able to receive adequate nutrition, and therefore that puts them at a risk of not only dying during childbirth, but also their children dying in the process. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga okoni county ni bende kod pek kalore kod nyithindo minyuolo kapok kindegi ochopo makoro gitemo mar duoko piny. In Homa Bay County, prematurity is a significant challenge, with neonatal mortality rates, as Dr. Amoth has said, at 26 per 1,000 live births compared to the national aggregate of just 21, which is unacceptably high. Our healthcare facilities are overwhelmed, and parents struggle with limited access to essential preterm care services such as neonatal intensive care units and skilled healthcare providers. Eseche mane piny ngima dhialo odiechieng' nyithindo ma bogno kata minyuolo kapok sagi oromo, migao mar thieth e pachoka ndi wacho ni giseketo okenge makare mar siro nyithindo go eko minyuolo ka bogno kaachiel kod minegi mondo ngimagi kik kethre. Ali Abich, Ramogi TV.